Luo Nyanza. Buru kapod antiere kuomi ka intiere kaunti ma Kisumu kono, nyaka sani iwacho ni limbe mar jatend piny William Ruto e imbo mar Kenya en gima ber. Kata kamano, wang'eyo ni jatend piny William Ruto e kinde ma bende ne nitiere kisera mar ombulu, nitiere singo mopogore opogore ma bende ne ochwalo ne jodak e imbo mar Kenya. Ka bende nyaka sani nitiere nyaka kaka nosingo ni nitiere jotelo moko mawuok e imbo mar Kenya mobiro chwalo negi lemo e sirikal. Mago waseneno kotimore. Kata kamano, singo mochiwo sani en medo singo ewi singo kose ponono nitiere mago ma ochiwo manyien? Oburu. Ing'eyo ni wan ne wan gi jatend, jatend piny chakre mane wach Kenya Kwanza chakre. To dongruok mar Kenya, jatend piny ne wachako gimoro ni County Economic Forums. To county ka county nobedo gi burano, romono mar joge. Koro ne magi maji jo Busia, for example, jo Kakamega, jo Bungoma, jo Vihiga nobedo piny mong'eyo ni en ang'o ma wadwaro mondo otimre e thurwani mondo wayud konyruok kaluwore gi engagement gi sirikal gi taxes mwachiwo. Omiyo gima president timo sani luwore gi kaka ne nitie chenro county economic forums go. To gigo ne luwo msingi mar agriculture, MSMEs, affordable health, affordable health, affordable house, to gi ICT gi digital economic platform. King'iyo wuodh jatend piny sani e gwenge go te, gin gik moko te maluwore gi kaka nosingo. Nowacho nobo chako obo chiwo obo timo wach rech. Nosegero landing site mar rech Budalangi e kaunti mar Busia. Nowacho nobo obo loso kaka itimo ohala. Noseyawo aggregation mar ma Busia. Nowacho nobo revive sugar. Gik moko te mowachogo gin gik matimre kaluwore gi kaka nitiere plan e plan mar Kenya Kwanza ma en e guiding principle, ginene plan en manifesto mar Kenya Kwanza. Omiyo onge gimoro ma moro motemo nyiso japiny manyien. Gik moko te monyiso jopiny gin gik moko maluwore gi kaka agenda mare chalo, agenda mar Kenya Kwanza. Omiyo onge gimoro manyien motemo gine. Gin gik moko te manie plan. King'iyo plan, isesomo plan, kisomo plan ibo yudo ni gik moko te ma jatelo wacho gin gik mantiere mosesing to matimre, kaka gir fishing landing site ma Busia oger within less than a year. Mano osegatimre e Kenya ka isegawinjo ni gimoro wach motimre in less than a year? Ilero Omiyo kanyo gima makare jatelo ahinya timo Moses gin Obura. Adwa ni makna mana parono gi kanyo. Joseph Owino, jalony e weche telo. Bende antiere godo e studio marwa e kaunti ma Nairobi kama